Kochakore maseno Vihiga County kod Kisumu County kibiro nyaka e gwenge mag Sondu maoriwo Kisumu County kod Homa Bay County kidhi nyaka Nyakwere. Homa Bay County gi Kisumu County nyakwar Mgajwang. Kawuono wan kod wendo e studio ka Chief of Staff mar County Government ma Kisumu Migosi Daniel Opio. Migosi Daniel Opio machiegni e chenro ma kaka wanene kawuono e rameny mar counties mekwa. Erokamano. Kisumu runade? Kisumu maber. Ni we chien kaber? Awe chien kaber. Kisumu ji okwe. Recho mwachamo. Erokamano. Lakini bende maonge nyocha waneno ka beche be ni mala inyo. Nyocha an kanyo weekend Kisumu. Yeah. Nengo barandasi afadhali yenyewe rech Nairobi ka. Ingeni Kisumu ni Europe. Ma kisedojo kanyo kaka yin ng'amo tweta moa oko. To samoro nyaka jo wala goyo. Koro be kendo dhi gitai. To wan kaka wan jo Kisumu. To nengo wa ging'eyo. Erokamano. Giloso no. Erokamano. Ma en penje mang'eny ni jo Kisumu mang'eny osebedo ka penjo oganda jo Kanyanam. Development ma Kisumu en concentrated within Kisumu Central constituency kende. Yes. Adieri mar wach ni kanye? Ma ok en adiera. Mano be penjo maber kabisa. Kirango Kisumu en city. Kisumu County oting'o city, host city. Chal gi Nairobi ka. Makami wacho ni dongruok nitiere no mano kaka Kachiena. Kachieno manyaka losi to be wiyo kwil gi loso diero. Kachiena mar wuondo welo. Ok mawuondo welo. Ka wendo biro mokwongo kogo wangi Kachiena ng'eni Kachiena en kama opondo. To adiera kaka kum Kisumu mano osebedo ka wachore to ma ok adiera. Adiera en ni dongruok mar Kisumu opogore kuonde te mana kaka kwano no. Chakre Sondu michop tung seme michaki renge nyaka Muroni dongruok nitiere matimore. Te city en mana kaka ji mang'eny ma ok obe biro to giyudo lokruok duong' mantiere e city ma king'iyo kamora mora gedo kabros ler me opogore to mano be mang'isi ni emwatimo kuonde mamoko bende. Erokamano. Kiwo Kisumu matin kibira hero ka weche opogore. Nkitaka moro buta hero girls kanyo ma jabedo ga kanyo. Yes. Enok chokega. Nyaka lo kanyo nyachaka chwe wanga. Nyoro ni. Yes. Gima timore seche gi nyocha koth chwe kata ini neno. Koth nyocha nitiere to samoro koth ka chwe ni gi yugi. Makata paro ni kuom ndalo 2-3 moko mosebedo gi taka kod yugi mantiere go osebed kigolo gi man gadiera ni samoro koth be chwe wabeduru joma ng'eyo kata kineno gimoro kawuono to ng'ini be en gimo kuny moket kanyo kuonde mag taka nitie nyaka ni wadar ka chok mwadhi utere kamikete taka yo Muroni kocha. Yes. Kanyo nitiere matake nego tere. To mar ariyo wajangiso jopiny kinde duto ni gibed ka gineno ka ng'at moro oluchore obole kama ok onego winjre to gigo report. To kosego report mwayudo kata jo mantiere ground koneno tiga idarogi mana gi kanyo kitero kuma onego ketie. Erokamano. Yeah, koro mano mwawacho ni responsibility ma jopiny. Kapok amiyo jowete wa thuolo. Yes. Gedo mar Victoria Hospital nochopo gi kanye. Plan nogor maber ndi kokalo kuom gima ndong ne public private partnership. Yes. 2017-2018 kanyo. Yes. Nen gima nopedh ne jopiny. Nyaka wuono kikadho kanyo to neno ka gima onge gimoro matimore nyime kanyo malong'o. Adiera mana kaka iwacho no ni Victoria Hospital laini mare ni nitiere laini mar gedo to sama wawuoyo ni nitiere plan mar government mar revive. Ne ken nyalo ng'eyo kinli ne en hospital mane tiyo ne gin buildings man already there kendo kanyalo wacho malingling mang'eyo plans are underway mar reviving the hospital. Koro kwe wiwa mos. Wakwe wiwa mos. En plan nyaka karang'o osiepa? Plan ing'eni be dhi gi yuto. Aparo ni kata uno ma jofwambo gi jokeyo ujaneno kaka serikal maduong' samoro be miyo wa challenge yore mag omenda. Yes. Samoro ugeno ni onego wayudi hizi kaka sani. Aneno ka pesa ma jo county oseyudo en pesa monego be ni wayudo January. Nyaka nyocha wayier wan gi jok moko maparo ni ok ochomore ter gi weche mag devolution. Mano manyalo kelo samoro plan nitie tiyudo ni pesa onge. Okay. Yeah. Koro utiyo gi pesa kako yude? Kwa yude nikech gima nitiere plan onge gima dang' itim ma onge budget. Erokamano. E plan achiel no plan mane mar Kibuye under the Kisumu Urban Program. Yes. Gigi moger ni opogore. Moger no inene kanyi. Moger sani gi gima ne nie plan mar Kisumu Urban Program. Yeah.
structurally opogore gi manentiere architectural design mare. Chutho inyalo nene e yorno. Ambo katamra nikech gimogole otas opogore gi ground. Inyalo goro gimoro ineno ni ogore moket nyaka coloring. To kidonje chiro be kako gere cha ok dong obed kaka mogere otas. To gima duong' manyalo wacho ni stalls ma Kibuye no ger. Okay. Kendo nitie management ma chiro ma obedo so close ma opogo stalls go kaka nonego timre. Mak mana ni samora ng'eyo inyalo tuomo ni nitiere ywaruok moko mosebedo ka timore Kibuye. Yes. Te ni jok moko nitie mok dwa donje e stall. Nikech hawkers moko ni oko to giero ni mando gius oko. Koro ma bet kelo ywaruok matin. To ok ni stall noko ger maber. Actually gine standard no temne gi survey, quality survey. Ogergi kaka nonego gergi kaluwore gi goro manentiyo. Pero kamano aparni abro wene jowete wa thuolo utimo gima ber ahinya ni mar koth gominewa ber nyocha kadho nyaka Paponditi. Yes. Na bedo Paponditi kanyo ndalo moko na yudo ka poko ogere. Nyakalo kanya neno witado mara mbulu. Igere. Uhuru Business Complex. Yes. Mane national government gi county government no kete pesa. Pod en pap ji onge. En ang'o motime mar ni ji obedo e chiro kanyo umbo yudo revenue mar ka county. Erokamano kuom penjo maber kama. Uhuru Business Park actually mana kaka iwacho ni nogere gi national government kato gi hand over kuom county government. National government kanogere ne omi jok moko. Actually jok manodar kuonde mane chalo piny Lwang'ni gi ne mwalo kacha ne gin joma nondik nyingi to nopogi. Unfortunately national government nogela gera stalls go flat kaka ne gin to ndik namba piny namba 1 2 3 nyaka chop 300 kata 400 kuma ne gichope cha to ne onge gima gikete igi. To kaluwore gi yuto ma wan go Kisumu, yuto ni piny ok en mal ahinya. County government kodonjo gimbe ne nitie joma ne gidaro mane nigi stalls kuonde machalo miketo cabros gi kuonde mane loso for beautification of the city. Gimbe no ndik nyingi mando tergi kocha. Koro kose tergi ka government no keto condition achiel ni bepe jok moko ne temo gedo gi bepe to bao ung'eyo kata kaka sama mach owuok onyalo liel. Koro serikal ne temo keto ni mando los chumbe for security reasons to mando ing'e nengo bei mar chuma sani gi chumi moidho mar Kenya ni. To kidhi sama owuoyo ni nitiere a number of things. In fact ana jachamo lunch na ei Uhuru Business Market. Okay. Nikech aneno nitie jok mosedonjo kanyo moseketo kuonde ohala. To mana mos gidhi biro nikech yuto tin ka giyudo kaka ginyalo keto chumbe ka piny dhi bedo maber. An gadiera ni within the next 2 months kanye kama kata in kiaye tibiro donje. Erokamano. Aneno city to ber de. City ber. Yes. Yes. Reserve makonde moko ntie moko ma onego oywa e koru. Reserve ni wanyagore. Actually basically ok ni wawe reserve. King'iyo sani anyalo wacho ni chiegni ward ka ward nitiere dispensaries ma wan go. Yore mag health. Nitiere empowerment be. Ng'eni nitiere gimoro ma ji ok ong'eyo ok janeno. Kung'iyo Kisumu kata samoro in the village uneno kata ka jorege moko le mwanya ke village kocha cha. Empowerment giwuoyo gi jopiny. Wagolo doke itgi. Ineno ka dongruok kata pogruok sani duong' moloyo. Koro wawe ng'iya physical things ni ogedi. Erokamano. Ok diged kamora mora. To gedo go bedhi gi plan. Erokamano. Jarege manyogo rege ni une monyukele. Richie Spice kodonja Nairobi to chunyo gombo no donji Kisumu. Okay. To kodonje Kisumu ni neno region kaka jok machalo presidential candidate Wajakoya gini johera mag rege ma region beno wacho ni mando gedhi girwake Kisumu nikech actually watemo ng'iyo tourism Kisumu as a destination tourist une uparo ka chien ka ni wa host nyaka for cities. Yes. Piny mangima no biro kacha karango kaka Kisumu bero tende no yudo wala. Koro ngata modonjo mawendo kata kodonjo Nairobi ka to Nyakobi Kisumu town mane manyalo dhi mok Nairobi makwe ngima mite Europe maungo kae. Omiyo jo kikne biro mar Richie Spice no mathany ginene matut. En gi matut. There's a bigger picture to it. Nikech kane ng'iyo whole day jamhuri kanyo kata na chunya ne thoni awe biro Nairobi ka chami ngoma matin. Wacho ni na se commit ni nyaka donji ka. Erokamano. Ne en gima lich ahinya.
Bero kamano. Aba paroni manaka kao kar Rich Spice no. Yeah. Ingeni wacho mabe ni no chopo Nairobi to wacho ni mondo dhi oyue ani Kisumu. Oyue Kisumu. Ta paroni nitiere ministry ma tourism and all that. Yes. Koro sama nu kele bene nitiere elaborate plan mane untiere godo mokuongo mondo bin kechokne na entertainment no kata in terms of youth mentorship, jo yudhe madwa wer, jo wamasani matimo wer ginyalo ng'iyo ngato jathum ni kaka ng'ama nade nikech yudo ka ng'eny jowa donje wer kose chako loso pesa to gilal. Koro kaka manga mosebete wer kuom ndalo mang'eny mentorship mane magibedo kata ka gibedo gi ng'at ni maginyalo nyiso ni wa benchmark wa share experience kaka utime kendo kaka watime koso ne gidhi mana kar wer no to chutho no ken kar wer nikech kane gidonjo anyalo miyi kaka program ne chalo gidonjo saa 3 gibedo gi meeting kod jotelo koirwako gi giromo gi a number of groups jomatindo youth jower kod jok mamoko ma bang'e mogik actually makoro no dhi e weche mag wer to ne giromo gi team opogore mantiere e Kisumu ma mentorship no timore. Preparations have been there nyaka nyocha be ni obiro ikruok nyocha temne malach maparo ni ka kuma diera impact to ne ni malo kata kiweyo ni jathum wa oko nitie jothum mang'eny wan gi Mama Grace Onyango Social Center tinde kidonjo kanyo yudo ni debates dhi mbele uneno ka people from the region biro jo Kisumu mayudo talent in fact kaka Friday Obat Masira Odech Obatodech kendo otiyo tich mapeka ahinya iyudo ni gidonjo kwa Sudan gidonjo kwa kuonde moko mopogore ma waneno kata mane thieth kidhi Jaramogi Oginga Odinga kawuono referral iyudo ni ji mang'eny bedo referred not only my region machiegni gi nyaka oko mar Kenya so Kisumu nitiere kako dongo kendo kako wuok ne kako dhi aparo ni wala mana Nairobi ka Nyasaye chieng' moro yie wambe choro e city status no kwa dhi malo ero kamano kimake gi kanyo nekech Victor nyaka wach ka ni ng'eni samoro ji mang'eny penjore to Dan ni ene Dan mane Dan wariwo godo chiro mar Karota kendo joyengo mawinjo gi joka Bondo te nyaka ng'eni Dan ondiekne no to Dan kiwe weche mag limbe samo ni piny Kenya nyo chopo dwaro margi mar hosting AFCON Africa Cup of Nations to kana ng'iyo pewe mani wuoye kata bombe monego beni host AFCON to Kisumu onge kacha kendo achiel kuom pewe manyo minister mar sports wacho en paw mar Kipchoge Keino to wang'eyo ni kidhi Rift Valley to gibere ahinya e ng'wech masa moro kata mana fans manyalo biro chot ka dhi kuno kae giniter Kisumu to nyalo bedi maber nekech king'iyo reasons mano wacho to wacho ni nekech requirement achiel en nyaka bed airport machiegni to waparo ni Kisumu International Airport ema mara dek pachoka kiweyo ma Mombasa to gi JKA masa moro ne nyalo nyayo weche mag limbe to podok waneno ka tend county ma Kisumu no wuok kata ka gichiwo kwayo kata ka giwacho ni katero gini Kipchoge Keino to no kwayo mondo kel gini Kisumu mondo miyo med nyayo weche mag limbe nekech aparo ni pewe bende nitie ang'o ma de wachiema gima nyalo wacho kama penjo maber ahinya nitiere adiera ni Kisumu king'iyo ka chako gi etiende Kisumu aparo ni county kende man gi team mag sponsor madhano yudo salary to play kata ko gi go Super League to gintiere wan gi Kisumu All Stars Utenga ma county ng'iyo wachgi kabisa kendo jotugo go gintiere e payroll mar ariyo gigi begin siasa nikech uneno mang'eny wasebedo ka seche moko itamo wagik moko e Kisumu ok ni waonge gi pap wagero pap maparo ni be nyalo bedo maduong' maromo mana gi Kasarani tiyudo ni serikal mano nego gol pesa ong'wonye pesa ni ging'iyo seche moko ni wan kaka wan jok moko mabet jok ma jopengo samoro ok githor goro pesa ahinya mondo tiek mradi mano chake ni makata sani wamanyo partners mwanyalo tieko go kama chalo kamano to gima dawach kuom AFCON eni wan gi stadium e Kisumu mak mana ni gima inyalo wacho gi Kisumu ni political goodwill samoro Gor Mahia neno kano a Kisumu jotugo Peter Dawo gi neno wan go kachacha
jotugo motegno wan go Michael Olunga kata ka Homa Bay Kisumu kanyo go musiko timo gimoro amora to mak mana ni political goodwill maneno ka gima beto onge matin that could present a strong case. Yes. The national government ni Kisumu is the home of Gor Mahia, Nyanza is the home of football and Western together nikech neighboring counties. Mar mondo mi ubed gi teko moro mar wacho ni Moi Stadium ni nyaka lose ngadho mamalo nikech achiel kuom gima ne CAF no wacho sama ne gitimo supervision ne giwacho ni structurally kako gere no enti kod gik moreo mang'eny moko meet the international standards. But ingeni kata kapok biyo joti ko kanya ingeni AFCON en joint bidding. Yes. Manyiso ni pinje manie region ka timo joint bidding. Koro kata kengiyo in terms of strategic positions. Ni kuma Kisumu nitiere kotendre gi Uganda, kotendre gi Rwanda, gi Tanzania, mondi chake ngi kendo Eldoret. Mondi ngi aneni to en mane, mani machiegni makata kade bed ni gitiyo gi stadiums manie region, to chiegni mondo gi connect molo ka gi dhi Eldoret. Nikech ingeni kata Kisumu no babende wantiere kod migepe moko mag East African Commission. Yes. Gima timore mana kaka wacho. Kata sani ang'eyo maling'ling ni devolution conference mabiro dhi Wasingishu tachiel kuom gima paro matut magin go en gidwa declare obed city to Kisumu aparo ni nyocha owuoyo gi waziri mar sports Migosi Beatrice Odongo mando mi begin the process mar keto a case for Kisumu nikech Kisumu omonego host to Eldoret gi nego koro jo alwara ndege dhi tugo kanyo kaka match Kisii nitiere bathe kacha gin gi stadium moro kama ne Sabana gocheni region wanyalo host the same komiwa thuolo no to kaka wacho ni en political goodwill nikech samoro ka urito tu nyalo rito moko neno ka tend county hauo goko magichwalo boke ne minister mar sports to kore wacho ni awachwalo boke joge moko miyowa kata uwuok oko ma ulose mo wacho ni a fan base mar Abdullah Pachoka ni koni koro until ke samoro bende iwacho ni ngamo kwa mimi on Friday minister mar sports ne ntiere Kisumu taparo ni market part mag negotiations madhi mbele nikech wan wang'eyo ni wanyalo nitiere jo manyalo watch football ji mang'eny ma jo hera mag football nitiere Kisumu kendo nyalo bedo yo mar resources so wan gi Ababu na Mwamba on Friday ni olemo wa Kisumu Victor ki dio kanyo kar paundege no podi adwa penjo kendo nikech iseneno kata ka nitiere sama nitiere tungni mar ndege airport ti yudo ka ndeke I divert dhi Eldoret kata dhi Mombasa. Nyocha kanchi neno kane nitie shida cheke ae ndeke no bedo diverted of the Tanzania. To wasebet ko wacho ni pound gima Kisumu en international. To kama en international poko neno ndeke madongo dongo kapiyo Kisumu. Tachiel kuom gik mane wacho ni wan gi runway ma short. Be county government osetemo kata wuoyo gi jokodon kogony clan mantiere kanyo mondo giwachne ni wanyatimo nu compensation. Mondo watim compulsory acquisition mondo wayar poundege. Mondo runway ni obed maduong mondo ndeke madongo dongo kata international nyocha chako tero produce ma Nyanza kadhi oko. To koro kandeke madongo gi ok nyal piyo Kisumu. To koro ere kaka pod waluongre ni international airport. Ipenjo maber. Kendo adiera ka gima nitiere chuny county government sama wawuoyo ni mang'e ni biro buogi machiegni. Eni wang'eyo kaka wanyalo medo runway. Ma plans are underway. Watemo yudo jok manyalo twin go Kisumu City Airway manipoko biro e Africa kama ngima. Nitie moro mang'eyo maling'ling ni suni udhi neno kama biro. Mar ariyo ka thuolo makamo yudore dhi yawo yore kuom ranyisi en ata initial planning to wang'iyo kaka kata jopur mai region no ginyalo tere pinje moko mandege gi dhiaye. So ma nyalo wacho ni en plan ma is on be okodhi kawo kinde malach kapok obire wang'e. To be mar ariyo king'iyo airport ndeke madongo nyalo biro kata ko Eldoret ok ni oduong' ahinya to gin gi ndeke mabiro weekly aparo ni nitiere adek. To still pok adoke gi miluongo ni political goodwill. Samoro mando yud ginie
nyaka seche moko chuno jok moko nitine nyaka go chungu ni serikal to ka kung'eyo jaluo en ng'ama janyadhi seche moko go chongo no erokamano mogik tik kum kora yes nyocho chako chenro mar choko usuru e yor lony mar manyien ni yes osekonyo nade to meet your revenue targets on source revenue ka nikech ka somo report mogik manogol kod COB yes ne wacho ni pod ok uchopo e rang'iny mowinjore ulieko nudwa choko trilion 1.7 yeah bilion 1.7 to kuchopiega gima nyalo wacho e juma mokadho ni cabinet mangima obedo Nakuru kwari strategize ni ere kaka wanyalo chopo e target mar not billion 1.7 to 2 billion waseng'iyo yore mopogore kata kuonde mane loopholes nitiere program mane nitiere no nyocho ok choke maber and again king'eyo ni ento corona no ketho businesses makata yuto akiani Nairobi koni winjo ni yuto bere moloyo corona inyo dhano inyo kamora koro ne en mane economy me kow mabesa moro kiredo ne jowa ahinya ting'e ni chunygi nyalo tho ng'ato kiani amany chiemo kawuono ter nyathine e school koro nyocha wan kod gi yore no to sani kaka waneno ka economy chako pick to gi need mar that revenue apparently strategy is in place one re-energized maparo ni kanya sawi to kama chake yigane dhibet na to bipartisan talks okethore to Kisumu en ga achiel kuom kuonde ma siasa mamalo ni bedo ga gi effect maduong' ndi ena mana impact bipartisan nyalo bedo no okethore to seche moko nitie kaka nyaka reid mana i piny irido kanye irido kanye to my county mabende CEO mar county no kwayo ni ji kik dhi e ng'anyo to bang'e noloko paro chako loko paro kendo gima ne timore actually nitie gima kisungu luongo ni infiltration matiende ni jonjore moko goons moko mok jo Kisumu ni kani ng'iyo kaka ng'anyo cha kuom ranyisi jo Kisumu gin joma beyo jok mongwana ming'eyo igni te ging'e gima gitimo kata sama andamano ging'e ni giwuotho gi kwe to jok moko noa in fact wawinjo ni gia kuom joka jok moko ma shareholders gi gimbe gikelo jogi ni diuru kethe achiel ariyo moselosi ka nikech jaluo kapar manyalo ng'eyo ni kaka mochari ni odhi ogole gik molosi ka ni gin mag nengo mando dhi usgi jaluo ok de tem mano jaluo ng'amongwana ja Kisumu ng'amongwana ena ni jok moko manobiro mabe jo magalagala koro mar ariyo kata kani neno kata mana maandamano no kane pok police odonje ni koko wuoke to jowane time yo mongwana wangu dhiambo gidoke ute gi ginindo nikech ging'eyo gima gikedo ne en no mawa koro gima no mawa no mwamanyo to yor kwe mucheri manyien manogero ne nokethore yes tiwacho no kanyo ni gin jo oko be usedo ene report mar DCI usechopo gi kanyo investigation dhi mbele nyaka karango nikech ng'eni mano koro competence nikech kata samoro jok miorogo jo serikal to wambe wamiyo gi thuolo nikech ok wadwa interfere kodgi aneno ka seche moko makoko osewuoge yudo moko mapiyo jomotimo makosa moko makitere sel moko be itere court to mar mochari ni aneno ka pok official report wuok security kati watieki basto nini kikuya wil yes nitiere MV Uru yes manyeche loso kucho mani neno ka manosuo Uhuru Kenyatta ne dhi ng'iyo kata president manyien William Ruto nchodhi yes tawinjo ni dwe mabiro ni onego beni gi launche kendo president ma Uganda onego beni biro ka achiel kuom guest pok aneno ka county wuoyo wachni kata ka shipyard nitiere anda en civilian tene military poka winje ka county ma Kisumu wuoye nikech aparo ni mane gima kage goya adieri ka ship ni ochako tiyo to nitiere kaka dia one yawere tije maginyalo tiyo kata ginyalo export nikech ang'eni koyawe to en gima bro dhi kata Uganda gene go tero goods kucho jowa manie dho wath gene gi kama ni wacho ni rech Kisumu be iteke ere kaka county odonjore mondo wawinje kata ka jo county be nyiso jowa yawere wa ni ng'iuru nitiere kaka biashara wanya bedo nade ang'o mwanyalo loso kae mondo wambe watim biashara
Ipenjo maber. Actually launching nitiere mak mana ni part mapok awinjo ni ker ma Uganda bro yawe maybe korwake pok officially information pok obiro. To gima manyalo wacho ni ma mwang'eyo kata ni kobedo launched bo momi atumuni ni kata airport nikech magi yore mag transport. Kisumu en kamoro ma Nyasaye ogwedho piny ma wang'eyo ni kata Uganda kata mana motorboats manyalo tero Kindu Bay kuonde machalo gi mago wang'eyo gi ka the process en mana ni kaka igere chomo kaw thuolo malach taneno wajaleme wadhi kono mak mana ni samoro wan kaka jo Kisumu kwahero ni kwadhi watimo gimoro amora kaka joka ka te ilande dakika nine wanka okubodure gigeu ya giwa ko wang'eyo but nego nyis jopiny nikech kanyi ng'eni mane is another avenue mar investment. Yes. Koro county onego bede namba 1 mar nyiso jopiny nikech ok en kata jo Kisumu kende. Yes. Ng'ato nitie manya Nairobi kae ma en maybe odoro mana dhi loso kombe kata ng'wedho nam kanyo to ng'e kaka itero gi kama chielo. Koro ting'eni ma en gima koro county ema nyalo nyiso ji ber mar ship midhi bedo launch. Gima timore achaka duogo mana kaka jofwambo gi jokeyo kata mantiere Kisumu. Gimbo nego samoro geleme weche gi to giliedhe TV kama Kisumu kaunti onge gi TV. Ulie koni gima kama gima kama timore be ka jopiny ng'eyo kawe kaka Richi mawacho kaka jawuod rege. Kodonja Kisumu aparo ni ok ong'e ni Kisumu kodonjo Nairobi no ok ong'e ni Kisumu be nitie. Erokamano. Ko penjo to nise mani kamoro nitie ni Kisumu rege itime ng'o itime achiel ariyo. Erokamano nya because Daniel lano ka sama wango iparo ni Sarach kodo ka Fred an penjo moro achiel kende ok danga we Daniel Bego sawa ka okamano to wase seed wach mar security. Yes. Wach mar security nekech amor nekech kaneno wangi to aneno ka wangi ber makata ji wacho ne governor samoro lwete chuok. Yes. Gi wacho ni professor ntie kaka thuol ni to aneno ka wangi ler kendo ber. Wach mar security Kisumu to ahinya nchane waneno ka mine ywak katito. Yes. Kendo giwacho ni onge teini ma jokuoge mondo ma mine ma monde chiro gokinyi. Ntiere kijende masani kuro tucha ma gidhi nyaka gwene we omena ngato inyaka nyaka rombo ne mantiere. Omae. Wach ma security chalo nade to ere okenge ma useketo mondo mi ywak kaka inyamancha ne waneno katito to bende samoro kibiro nyaka Nyalenda ka kichomo kingado kichomo chiro ko wino mwalo piny kagima idhi Kasagam school kanyo ire go injo ka ji ywaki ahinya. Arita kwe ukao malo machalo nade nikech ka onge to tine kata ohala kaka ji nyalo loko onge nikech ing'e ni japiny ok bi ng'e ni mano national government function. Gibro penjo ni kijune sirikal machiegni kodgi. Tang'e ni Katito en town, Maseno bende en town, Moroni bende en town, Noele vetgi. Kusuketo geketa town mondo uchokie. Gima nyalo wacho wasebedo kwabedo gi security meeting actually between county government gi jotend police mantie especially ka concern obedo raised to kanitiere an issue waja address kendo wang'iyo ni mano to wase work very closely wasetiyo machiegni kod serikal national government to kuonde ma problem nitiere gi wanyalo wacho ni kaka gibiro ni be jopiny samoro kosa nyalo bet to gi report ni gima kamano otimore ng'ato inyalo kwal diende mana kaka ker machon mar Kenya no wacho ni security chako gi ni wuon ka gimoro timi nyaka ing'e ni ere kama report community policing nitiere jopiny nyalo yiero kendgi ma giwachi ni ng'ama rach e kindwa en ng'ama kama nikech an gadiera ni onge ng'ama nyalo wuok seme dhi kwalo diel Katito nyaka beda mana jai gweng to thoth jo dala go be kidhir gi giero umo ging'e ni ma nyathi ng'ane ok diwach nyinge wang' ibro dari e gweng nikech ni wuoyo marach mano manyalo wacho. Erokamano ya jowetewa bro chuno ni mondo wang'uke mana gi kanyo nikech kawuono ni chal gima wase hadho samar mbakoromo nyakwara monga jongo ken gombowa kata kamano wantiere kod geno ni migosi Daniel Opio apisa maduong' e apis governor bro yudo thuolo moro machielo kendo masa mabet lach ahinya mondo mer gomba kaka otemo ng'iyo fundi mag county mano ma Kisumu gi departments mopogore ni chalo nade wawe weche mag pur unyalo panalo moko ne gichiwo diek mag chak e kind weche mamoko ka kamano nyakwara monga jongo eloje wetewa nikech sa oriti makawuono mane en chenro mag ka wanene ubedo kod chieng' maber wagwero kamano ahinya kuom biro e Ramogi kawuono. Erokamano kendo kwa yudo thuolo wanyalo wuoyo weche modongo bang'e. Erokamano.
oriti makauni nyakoro mga jwang awadhi moso gi atero mos to gi miwacho kuom gavana lwete ber nongera mos wa gavana mos erokamano tich tire erokamano